adwana nyisi ni wuoth okela uyoma Katwenga. Katwenga kae adhi romo gi japith miluongo ni William Konditi, ma bende pidho dhok makelo chak, kata kihero gi kisungu waluongo ni dairy farming. Omiyo gi thuolo ni yiena mondo akaw dakika moko matin mar rwakie chenro ni kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Daher ni mondo inyiswa nyingi gima in iwuon itimo gi kama wantie kawuono. Erokamano. Wako. Gi nyinga giluonga ni Michael Omondo Yiero. Aja Siaya County. Modak e Irarie. To kama wantie gisani wan e East Katwenga. Magot Kacholo. En ang'o mano mi mijingo kata ang'o mano mi motivation mi donje pith mar dhok mag golo chak? Gima ne omiya mijingo tok high school to ne wachako group moro ni Improve Your Village. Koro Improve Your Village an achiel kuom kijende mane nitie sechego. Koro ka daktari nokelo puonj mar pith mag dhok chak, to kuongo ne wan gi dhowa mag nyaluo mane golonwa chako komba achiel. To nwayudo ni mondo mi demand mar chak ne ni malo, machako komba achiel nok nyalo romo. Koro ne chunowa ni nyaka wadogi dhok magre upgrading. Koro ka nwachako gi dhok mathuoni, mano waloko go dhowa mag loko. Kwachako neno ni mago eko ok ne nyal romowa, makoro chuno mwadhi e grade piyo. To kuma wantie ni iwuon in gi breeds adi kae? An gi Fresian, an gi Asaya, an gi Flakeville. Ka nwachako gi dhiang' achiel mane en Fresian. Eka koro onyuolo Fresian machielo. Koro konyuolo Fresian machielo, wadok watimre nani? Wachako wakawo Asaya. Wachako wamiye kodhi mar Asaya. Koro Asaya, koro ne wan gi Asaya gi Fresian. Aneno structure moro ma bende wan godo kae. Ang'o miyo ni yiero structure kata unit machal kamae to nokiloso moko mopogore? Gimomiyo nadhi kama, ka nwachako gi dhiang' achiel. Ot mane wachakogo ne en room adi achiel gi feeder kende. Koro feeder no nwadwaro kama ka dhiang' owuok to chieng' go nungo dhiang'. Kech sama dhiang' be dwaro vitamin A kaka dhano. Koro emomiyo wawe sedno nyaka bed makama. To samoro nitie jal madiher donje pith mar dhok ainagi. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako pith? Pidho dhiang' mit kendo yot namba achiel. To gima duong' kuom dhiang' ka en chiemo. Ema duong'. Ka dhiang' ok nyalo chiemo, onge gitimo. To gi mar ariyo en unit. Monego bed ni ng'ama dwa donjo e pith dhiang' nyaka gi unit mokwongo. Toke opidh chiemo, mobed gi chiemo manyalo rome dweche auchiel. Ka ng'ama chako gi dhiang' achiel, anyalo kono chak gi eka 3 mar ogada. Tokelo ne dhiang' to cham. Mano nyalo save kuom dweche moko adek. To ere kuma unuwegi uyude chiemo kata feeds ma bende upidho go dhok? Chiemo wan gi puothe sani, to kokwongo ne wan gi shida mar chiemo. Kaka karwa ka oro rienyega kabisa makadong' lo. Koro tokeno ne wayudo puonj. Nokwongo nwabeto ga Saka Nam to wakelo ne dhok e unit. Mochopo time moro chieng' moro achiel ne adhi dwaro chiemo ne dhok ma arado gi nyang'. Kama nadhi gole chiemo ema ne nyang' botimo nani? Nyang' bende orita. Hai maber naringa wuok oko ma nyang' otimo nani? Dok. Koro tokene mane wachako wadwaro puonj kuom jo GIZ. Ere kaka tang' walos chiemo. Tokeno ne gikonwa ni ginyalo nyisowa kaka wanyalo yudo kodhi. Mane gikelonwa kodhi mano wa Kibos mag Napier.
wapidho napia nitie. Tokeno wachak wadonjo, wachak wapidho yellow maize. Koro yellow maize koro wapidho nang'o ne dhok. Koro kwa pidho mago mag chiemo wapidho ne dhok. Ochiek to kapod owuok nyarado to wabete oko wamiye dhok. Koro sani yellow maize wagolo waloso ne dhok saile. Masani eri kata chieng' rieny nyaka dwe mar 12 higa 2020. Kaka japith mar dhok kelo chak iseyudo. Ber maseneno ni nyathina nikech dhiang'. An bende andikra kenda maonge ng'ama luwo bang'a ni dak itimo ma. Mar adek, chak aonge sama joga de madh sitrungi ni nyaka nyiew chak. Nyaka nyiew chak. An ok anyal nyiew chak. To wach ni e higa dhiang' nyalo nyuol didi? Mondo mi omak ich tok nyuol en bang' ndalo 60. Tok nyuol bang' ndalo 60. To dhiang' ni imiye thuon. Koro toke kanyo ibiro nyiedho bang' ndalo 60 gi kuom dweche 7. Bang' dweche 7 nitie lak period. Ka dhiang' pod timre nani? Ka dhiang' koro nyathi mane iye mondo obed motegno. Koro kolos tiam oikre ne dia, oikre ne nyaroya. Yo moywe kuom dweche 2. E higa onyalo nyuol didi kata higa achiel dhiang' nyuol dichiel. Kech dhiang' ting'o ich dweche 9. to kul maneno wan godo kae ni en kul munyalo luoko kata iloso iye bang' ndaladi? Kul kaka waloso en daily service. Masani eri olose gokinyi kendo karomo gimoro saa 8 ichak iduogo iloso iye. To wach ni odiochieng' achiel dhok aina gi gichamo chiemo marom nade? Dhiang' achiel wamiyo chiemo kaluwore gi body weight mare ma en 10 ewi 100 kaka wamiyo dhogi chiemo. To pito gi modho marom nade? Pi to en dhiang' achiel kara dhiang' nyamodho 60 to nyamodho mokalo kanyo. To nyaroya sama osenyuole ni iweyo dhoth koso utimo ga nang'o? Wan nyaroya konyuol sama onyuole mamin gi ogoye piny ni pop kolos tiam wanyiedho to wamiyo nyaroya chok dhodh e thuno. Wanyiedho chak kolos tiam go to wamiye. Makata sani wan gi nyaroya ma 3 days to sani en e iye ka makwamiye tinana kodho komadho chak en okia min gi. To e ndalo ma wach ni dhiang' kata dhok ni e were un gi kamoro ma special ma wanyalo luongo ni maternity unit koso dhok iriwo gi ariwa gi mamoko gi be? Wapogo gi. Nitie maternity unit mwapogo gi go mondo mi gitimre na onyalo nyuol nikech samoro wamiye chiemo wagine odong' gi ndalo matin to nyuol some hours to ka en gi moko gi onyanyuol gotieno ka ne to nindo wadgi dhi nyono nyathine koro afadhali okete separate. To in iwuon kidwa ni mondo imed yudo chak mang'eny en arita mane kata management process magima in iwuon isebedo kitimo kama ka yud litas usechiro? Sechego warita mwamiyogi chiemo mwamiyo moko gi opogre gi mwamiye. En seche gibiro yudo kwamiye dairy meal, wamiye supplement mopogre opogre kaka phosphorus, wamiye Maclake mondo mi dendi obed motegno. To wach ni samoro akia ka dipo ni tuoche bende nitie ma samoro thagi gi dhok nikech breeds mineni wacho go ok ji mang'eny ma nyalo bedo ni gin godo. Ere kaka in iwuon ithiedho gi ka dipo ni gin gi tuoche? Tuoche nitie kendo kataro ka tuoche mang'eny an gi maugo. Bang' dweche 3 daktari biro chuo yadh maugo kech karwa ka maugo ng'eny. Mar ariyo wan gi tuo moro ka nokuodo karwa ka pod dho nyaluo ng'eny mok luoki
machuno wani nyaka koro wabed gi vaccine. Chuno wani dhok iluoko wi ka wi. To ka gin dhok mawuok oko tiluoko gi odiochieng' kodiochieng'. To bedo ni magi kini e unit gin bang' wik achiel tiluoko kaka Sunday ka Sunday gin iluoko. Ke chiemo ma oko biro kuon. Dhiang' maduong' mogik ma in godo kaisa ni rom nade? Maduong' mogik ma an dhiang' ma ja higa sani 8. To samoro nitie jal ma diher do pith mar dhiang' kata dhok ma bende kelo chak. En ang'o minyanyiso jal ni mondo tim? Gima nyalo wacho ni jopur wetena ni pith mar dhiang' mar grade sani oyot, ok otek ka chon kama nwadonje. To sani gima dajiw gigo maduong' ahinya ni kuonde kwath osedok matin. Inyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Ne janeno marwa gi sama wantie kae wan gi daktari. Daktari ang' ne nyiswa ber ma bende oseneno ka jogweng' kata joma nitie alwora kae oseyudo chakre ne gichak pith mar dhok makelo chake. Erokamano ahinya daktari. Daher nyis jopiny brief history mar kaka un uwegi nuchako, gimomiyo nuchako to gi kuma usechope sani. Erokamano madam. Anyalo paro en higni 10 mokadho kana ae tiegruok maga. Koro kabiro taneno kaka ji pidho dhok. Ne wan gi dhok mang'eny migolo to dhi kwath oko to duogo. To koro mo godhiambo to kapo ni nyiedho chak to en mana gimoro lita adi? Achiel. Wach ni ne litna. Omiyo ne aluongo jopur me gweng' mwabet piny mwago mbaka. Kolore gi rieko manan godo. To ere gima dwatim mondo wawuogi chak lita achiel wachopie kata mana lita 10. Arita mane ma ka daktari inyanyiso jal ma samoro dwa donje pith mar dhok magolo chake mondo tim? Arita mokwongo makunga make sure ni japur bedo godo en bedo gi ng'eyo kako onego bed norito chiayo. Mokwongo oyudo gimoro technical know how, rieko matut malure gi pith mar their grade. Mano number 1. Number 2 kosetimo mano to kora make sure ni japur bedo gi ot mar dhiang'. Nikech dhiang' kiweya weya oko koth goye yot mondo oyud tuo, yot mondo obed mayom. Koro nyaka obed gi ot moro matin ma dhiang' nyalo betie. Machielo maduong' ma nyaka japur bed godo en chiemo. Nyaka ne ni japur madwa pidho dhiang' nyaka obed gi kare moro mokete ogada, to okete legumes kaka desmodium, calandria, maka koro gigo ket kamoro achiel to koro dhiang' nyalo chamo maber. Mogik then abiro puonje kaka koro chiemo no onyalo kawo mokete puodho milokre kama koro dhiang' chame godo. Daktari, kwa dhi kwa tieko, ere kaka utimo gima kisungu dendo ni calf rearing, inyalo konwago gi dholuo ma samoro ng'ato ang' ne lewa maber? Erokamano madam. Calf rearing en kaka inyalo rito nyaroya. Sana samo anyuole dwe mokwongo no en gima ber mondo wane kaka nyaroya irito. En very important. Mokwongo sama roya oang nyuol onego bed noyudo chak mokwongo mwaluongo ni colostrum. Wawacho ni the first 2 hours chagno koyudo is like oyudo yath e dende. Ang'o momiyo awacho ma colostrum nigi gimiluongo ni vitamins e iye, en gi antibiotics e iye, then it's like a lubricant. Ing'e ni sami nyuolo nyaroya gimiluongo ni doclochin pod opadore. Koro colostrum cha en opoto kabisa. Koro samo nyaroya omadhe the first 2 hours to samo kadho cha to oyawo ang'o? Oyawo doclochin. Clear the track is like pi makadhe pipe. Nitie ng'at ma diher ni idhi mbele kata imed miye tiegruok, inya tiyo gi kamera wani kimiyowa namba ni kata kaka ginya yudi. Erokamano Ramogi. An iluonga na Dola Christopher mana kaka nasewacho, laktar ma konyo jopur. Namba na en 0725 718 279.
Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Ne janeno marwa kawuono ni asenyisi ni wantie Uyoma Katwenga. Omiyo gi thuolo ni wadwa dhi neno kul kaka ntie, to dhok ma en godo gi gin dhok aina mage. To chak gigolo chak bende machal nade kata marom nade odiochieng'. Sama iuso chak, iuso lita achiel gi pesa di? Lita achiel, karwa ka wauso lita achiel 90. Lita achiel wauso 90. Uso 90. Mano bei ma standard koso nene ng'at mobiro iri ka? Mano bei ma standard. Nyaroya ni ma iwacho ni jandalo kata days kaka ma nyako, en gi 3 days. Ma indi kwa uso ni kawuono ni. To uso $15,000. Matin ni? Matin ni. Ma jandala dek? Jandala dek. To moro ni to jadweche kata wigedi? Ma indi, sani ni gi 6 months. Koro ka ma ndale mi uso $15,000, ja 6 months to koro pesa di? 6 months sani eri, auso 45. Nyakora mogi ajua. Kumiwe ni Nyaroya, na Nyaroya minyang'io gi pesa matin. Iwinjo konyiswa kae ni Nyaroya ma kawuono waneno mabende jamana ndalo okata noseka okata juma kata week moro murumo. To mana $15,000 to mana nikech en Nyaroya manyako. To ma wuoi iuso $5,000. Komedo bedo kae beche be medo dhi malo. To sama beche medo dhi malo nyiso ni jalni kata japith ma wan godo ni ong'e gima ber ni ma en gima uso ni en gima ochiko. To ng'e maber ni bang' higni kata bang' dweche moko to in iwuon idhi timo ang'owa, idhi winjo ber nikech gima uso ni en gima ber. Gima wi wilgo kae Nyaroya koa kaka koro ma dweche 6 ni bang' ndalo marom nade to nyanyo. Duong' ni wacho ni onyuol gi dweche 9. Koro dweche 9. Mano dweche 9. To koa e kama onyuole ma ja 3 months, 3 days, nyaka uchop kama onyuol. Kara, in ler nwanewa. Gima wacho, Roya matin, koa kama onyuole, kotieko dweche 18, to imiye thuon. Koro mano iga chiel, iga chiel gi nus. Gi nus. Koro kiko imanyo ne breed ma ini wuon ma idwar, ma chunyi ohero. Ma chunyi ohero. Koro kadwa breed ma jaber ni an mano. Ma endi be wamiya. Kigo simo ne daktari mabiro timo ni service. Ong'e breeds gi. Mane mobro miyi. To be umiyo gi moni vitamins ki ang'o? Vitamins watiyo. Ma chamo calf pellet. Bang' 1 week wachako miye calf pellet. Nyaroya nyaka pidh maber, nyaka miye vitamins, nyaka miye chiemo mochiko yo.
kae to bang'e kodhi obedo nyaroya moro maduong' kata mabende ndalone dhi kagwaro, nyiso ni otegno maber. To daher ng'eyo ni moko mantie kocha ka gin to gin mage to girom nade? Inya tera kono? Anyalo ateri kono e unit ma kono. Unit ma kono opogore nade gi makocha? Ana unit achiel, koro en mani ka oting'o joma dongo, kacho oting'o joma tindo. Yeah. Kara wadhi kono. Ero kama. Adwa ni nyisa ni magi ang'o ma wan godo kae to gidhi konyo watimo ang'o? Kae ma dairy mill. Ma ing'eni kidwa miyo mondo inyiedh dhiang' mondo mi chak wuogi nyaka igal pache. Koro ma wachenjo pach dhiang'. To en gang'o mantie ka? Kaendi watiyo gi oduma, maize jam, to gi rice jam ema ntiere. Aeka wadhi tiyo gi chumbi. Masamo chiemo cha tuwinjo appetite moro mar chumbi. Kae to wakiko gi pi kose ne? En ma raf kamae. Koro mae midwa galo go dhiang'? Dhiang' anyiedhe kuom dakika 8 kasenyiedho dhiang'. Manyiso ni sama pache galre cha to be wuok mang'eny. Sama pacho galre no kendo be kaka be oyawo ni freche mag chak wuok thuolo. Karabe watim kamano wanene. Willy, samoro nitie ng'at ma diher tudri kodi kata bang'e koseneno chenro ni. Inya miyowa namba ni kata social media handles kumoro amora minya yudie kama ka obede ni nitie tudruok kindu gi ng'at mabro manyino. Inya tiyo gi kamera wani kimiyowa namba. Namba manyalo miyo 0722445870. Kendo inya nuoyo 0722445870. Nyaka sani waseneno chak kaka wayude koya dhiang' ma koro ma wantie ni wadwa loso yogurt. Koro adwa ni nyiswa kata itang' ne jopiny kaka un uwegi utimo ang'o uloso yogurt. Erokamano. Adwa ma nyiso jopiny kaka waloso yogurt. Wasenyiedho, wasechwako chak, makoro wane processing mar loso yogurt. Koro adwa chako. Erokamano. Koro yogurt wadwa loso odiochieng' ma kawuono. Wasechwako chak ma onego beni ineno pigni. Oliet. Okay. Pigni onego beni bedo gimoro 45 degrees. Pigni koro wadwa loso chak. Koro yogurt kidwa loso nyaka wati gi kiwango mar gine mawango. Culture mawango. Eka ngwa chuno ni nyaka wapim chak. Mano watiyo gi kikombe no watiyo gi lita. Koro mae mago lita adek. Lita ang'wen. Ma lita ang'wen. Lita beach.
Ma lita auchiel. Mano wanyiedho cha. Ma wanyiedho cha. Wanyiedho lita auchiel. Koro temperature mar chagwa ni kare. And 45. 45. Nego beni kimulo tok ne owango lweti mokinyal ginene. Mokinyal lweti ok nyal bet kanyo gimoro bang' dakika 5. Koro mae culture mwatiyogo. Nyaka ikwongi yienge mondo mi giriwre. Koro macha wan gi chak lita auchiel. Ko chak lita auchiel. Koro watiyo go ojiko. Achiel. Ariyo. Onego ol adi? Onego be nwaolo auchiel. Adek. Oh, koro lita achiel kachiel. 4. 5. Ano koro auchiel. Koro en ni chagwa wasetimo nade. Koro onego be nwadhi kete kamoro makul. Iole to ok ni iruto idhi rude. Koro wadhi kete e fridge to yweyo. Bang' dakika di kata bang' seche di. Onego be no yweyo gimoro bang' seche auchiel kang'eyo. Tas chako bedo machwo koro oromo ma. To ukete sukari koso mano? Sukari waketo. Sukari nyaka waket matin. Koro kwa yaka to wadhi wakete e fridge. Seche auchiel. As waketo ne sukari. Kaito from there ng'ato madhi amadha. Koro koa e fridge to koro en gimoro mo madhi amadha. Karabe okotek ahinya. Haya, nyakwara Mugi Ajwang'. Yogurt waseloso. 6 hours warita rita ka en e fridge ma koro walose en yogurt. To wabil nugodo nikech ka bile adhi nyiso wadiera mantie ka dipo ni jogi owuonda koso gi manu waloso ni ok otimore kaka nwapango. To an adwa mi duoko no achiel kachiel. Oyom. Erokamano ahinya. In nyakwara Mugi Ajwang', kamoro amora ma intie to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuo kitiyo gi email marwa mar purgiohala@rollmedia.co.ke. Samoro amora ma intie inyisowa gima in godo e puodho kata ang'o ma in godo ma diher ni mondo watim ang'o, wabi wane mondo jopiny bende otim ang'o, oyud gima iluongo ni puonjruok. An ajata chenro ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Cheers.